Odhiambo machielo nyako Ramogi marwakni machiegni mar yudo weche manyien weche manyien mag duol motenore gi yiero gana 2022 an ka nikech in nyako Ramogi chakruok nyaka giko weche nitiere mathoth ahinya mawaiko ni weche manyien ma kawuono kigidhi mabor nikech madier mondo ming'e wan godo e weche manyien odhiambo ma kawuono. Tielo mokwongo mar duol nyako Ramogi en mar weche manyien ka nitiere tielo mar ariyo mar twak abiro nyisi kaka weche biro chalo ka ibedo koda chakruok nyaka giko mag weche gi mawaiko ni odhiambo ma kawuono. Mokwongo thuond weche. The president-elect shall take the oath of office as administered by the chief registrar of the judiciary before her ladyship, the chief justice. Komiti moyiedhi matayo lokruok mar telo yango ni ikruok ni kare mar William Ruto chamo muma mar apis kaka jatend piny Kenya mar abich. Jo Kenya medo keto geno kuom jatend Kenya moyier William Ruto mar kabende obiro chopo kare manifesto mare. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka en achiel kuom joma ochwalo kwayo mar dwaro bedo spika mar od bura mamalo. Kora mogerwa kini machiegni mar bedo kodwa chakruok nyaka giko mag weche manyien mag duol odhiambo ma kawuono. Weche manyien chakore gi sani. Jaloko marwa en Winnie Adoyo, nyinga en George Bati. Jatend piny Kenya moyier William Samoei Ruto koro ichano ni biro chamo muma chieng' tich ariyo tarik 13 mar dweni ma oyangi koda put ma ochung'ne tayo chenro mar lokruok e telo mathurka. Edwin Okoth leronwa ikruok ma osetim ne chenro ka jogo mabiro time kod gigo ma igeno ni biro tim e nyasi ma juma mabiro no. Bang' yudo puoth koa kuom jong'ad bura e doho mamalo mogik chieng' wuok tich, ng'wech koro chomo nyasi mar chamo muma kama koro jatend piny moyier William Ruto biro kawo apis mar jatend piny Kenya ayanga. Aput matayo lokruok e apis mar jatend piny ma otelne kod jatend jotije mag piny owacho Joseph Kinyua ne owacho ni chenro osechak ket makare kama nyasi no koro ichano bagi alap ma Kasarani e odiechieng' ma bende koro yang kaka chieng' yweyo. Would like to inform the nation that the swearing-in ceremony and inauguration of the new administration will be held in fidelity with Article 141 of the Constitution, being the first Tuesday following yesterday's decision by the Supreme Court upholding the declaration of the EIBC. That date is Tuesday, 13th September 2022, and the ceremonies shall be held at Moi International Stadium, Kasarani. The date of the swearing-in will be a public holiday of general observance throughout the territory of the Republic of Kenya. Kenya bende wacho ni jo Kenya duto rwake nyasi no. The eyes of Africa and indeed the rest of the world will be on Kenya on that day. In that regard, all Kenyans are invited to be part of this historic event. To all Kenyans, as the leadership of our government transitions into the 5th administration, we are called upon to join hands and continue with the sacred work of building our nation, Kenya, a nation worthy of the sacrifices of our forefathers during the struggle for independence, and building the very best nation that we can bequeath to our future generations. Jatend piny moyier William Ruto ne owalo mane en spika mar od bura Justin Muturi, jaod bura ma Uasin Gishu County Gladys Bosholei kod jagoro mar duond bura mar UDA Veronica Maina. Jokanyo mag duol mang'ado rieko e weche mag arita NSAC kaachiel kod Attorney General Paul Gihara, jatend jolweny Robert Kibochi, jatend obila Hilary Mutyambai, jatend migawo mar arita Fred Matiang'i kaachiel kod jagoro mongirore migawo no Karanja Kibichu bende ni aputno. E alap ma Kasarani, ikruok osechakore ka jolweny keto chenro mar sidho jatelo manyien ayanga chieng' tich ariyo. Gipangore kendo gitemo masinde ma ibiro tigo ndalo auchiel motelo ne nyasi. So you will see that there will be the swearing in of the president-elect as president, and then after that the deputy president is also sworn in, and then after that the instruments of power are handed over to the
incoming president by the outgoing president. Tich ariyo biro beto odiechieng' masigana, odiechieng' ma piny Kenya yango e jatelo mar abich chakore yud loch higni 59 mokalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Bang' chamo muma mar apisi chieng' tich ariyo mar juma manyien, William Ruto dhi dong' gi ting' mar nyiso jo Kenya nyalo mare mar tayo Kenya kendo chopo kare singo mane oketo. Ruto ni kod ting' mar neno ni Kenya obedo kanyakla kendo ma onge kod pogruok. Wach machielo ma sani jo Kenya ng'iyo en kaka odhi duoko piny nengo mwandu kod reso uchumi mar piny Kenya. Ripota marwa Judith Omondi oloso ripot ewi ting' ma Ruto nigo kendo omiyowa mathoth. Jatend piny Kenya ma oyier William Ruto ne ochiwo singo mar keto kare chenro moko mag bero Kenya e thuolo mar ndalo 100 mokwongo kodonjo e apisi. Magi oriwo fuong'o nengo mar ngima masani oridore ka oting'o nengo mag mwandu ma jopiny tiyogo kaka mogo, mauta e kind mamoko. Bende ne osingo kedo kod weche dhier kotiyo kod chenro mane otiso kaka bottom up economic model, duoko piny gope maoko kaachiel kod ndiko rowere, bero sekta mar somo kod thieth. Bende magi dhi chopo kare. Watwa kod Daniel Juma ma en jalony e weche mag telo makare. Gima duong' ma Ruto nogo mogik maduong' kabisa en mar kawo jo Kenya te kaka joge. Kiko ng'ani jo Kenya kwanza hapana. En kosebet ker sani kofia mar Kenya kwanza cha ogiwi. Ong'en en sani en ker mar Kenya mzima. Koro en sani wabro miye pala mar pogo mwandu. To ng'eni koro seche mopogo mwandu cha okopog mna mwandu madhi ka jomogo ne kura jomasawa gi jokalenjin hapana. Mwandu nyaka pog eyo moriere ma jogo te nyaka josiaya, jo Kisumo, jo Mombasa, jogo mane kogo ne kura nyaka pog mwandu maber. Ngima ma jo Kenya odago, dhier, nengo mwandu, ahinya to mogo kod mauta. Magi gin moko kuom singo mane gimiyo jo Kenya. Bende magi dhi nyalore e thuolo mar ndalo 100. Nengo mar mogo ni malo. Nyocha giwacho ni nyo kadigadhi nyowacho ni nengo mar mogo girito mnani wach kotorum mondo nengo mar mogo odhi piny. Koro warito mondo wang'en to nengo mar mogo ni bo odhi piny karango. Nengo mar mafuta mar mtoka ni malo. Warito ni bende bo biro giboduoke piny karango. Olako wuok e pinje maoko. Achiel kuom pek ma piny Kenya osebedogo. Bende William Ruto kaka ker moyier oikore mar duoko piny hola ma Kenya kao koa e pinje maoko. Go maoko sani is almost 13 trillion shillings. Koro ginyusan to go maoko ni gibo time nade. Gibro uso njaga kaka wajaka no wacho mondo ginuang pesa ma giuse go cha. Ang'o mpango mamwa menugo mar ng'iyo ni pesa gowi mango ochul mondo wabed ni pesa kwa nuango pesa. Ok ni pesa sani gini 7 atamalo prabiro kwa nuango pesa kada silingi achiel atamalo prabiro dhi chulo go ma Kenya kod mawoko. Weche mag somo koko ewi ka bende sirikand Ruto dhi diro oko lai manyien mar somo CBC. Poni odire oko yo mane ma idhi luw. Ma pod en ting' kod pek ma jatelo moyier William Ruto dhi bedo godo. CBC ni en kako sebet ker. Ong'e ni jogo mancha ni CBC jogo bende mna jo Kenya. Koro ne onyalo tiyo kod ginade mondo CBC ni olose mondo klase moko manyo mago hager. Oger klase mang'eny jopuonje manyocha kia kaka nyalo loso weche mag CBC mondo ging'e kaka ginyalo tiyo gi wach ni. Jo Kenya karibu 7 nyoko go ne kura. Koro kotiyo maber to nyalo convince jo Kenya ni an na wacho na botiyo nu tich mara ema bro loso na nyinga. Wenge jo Kenya duto sani rango kaka ma oyier kaka jatend piny Kenya William Ruto biro tieko midhiero gi duto chakre tich ariyo bang' ka osechamo muma kaka jatend piny Kenya mabiro tayo pinyni kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza ne opedho manifesto mare ne jo Kenya motelo ne yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. Ajenda maduong' en mar chiero chumi mar jogo mayuto gi ni piny to kod bero sekta mopogore opogore koriwo sekta mar ohala. To bende magi chopo kare. Simfros Okinda oloso gi jolony e weche chenro mag telo.
tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022, jatend piny Kenya moyier William Ruto chako tich ayanga ka jatend piny Kenya mar 5 tok chamo muma mar apisi. Siasa koro rumo kendo tich matayo piny ochakore. Kweth mar Kenya Kwanza noketo singo ne oganda jo Kenya mar bero ngimagi. Kuom higni oganda jo Kenya geno mar neno ka bende Ruto dhi kete tim singo mane omiyogi e kinde kampen. Ruto ne opedho manifesto mamulo sekta mopogore opogore. E migawo mar pur ne osingo ma ok tin ne bilion 250 kuom thuolo mar higni 5 kochakore higa mar 2023. Ne jo ohala madiere kod matindo, Ruto nosinga gulu mar omenda maromo bilion 50 higa ka higa ne chiwo hola ne jo ohala e kinde dongruok mamoko. Sirkand Ruto bende nosingo ute manengogi ni piny maromo 250 higa ka higa kaka yo mar neno ni oganda duto oyudo kar jot. Ruto bende nosingo loko chenro masani mar somo mar CBC kendo yudo yore mamoko makare mag somo. Ne joma mine, Ruto nosingo chiwo 50% mar ten migepe ne gin. To bende gigi duto biro nyalore. Onge migawo onge singo moro maketo mokwongo mo kisomo document mamango kaka manifesto manoloso maonge yo midhi lose godo. Waketo migepego moro ka moro gi kaka obra losogi gi ndalo moya kawo. Kendo wachako wakedo gimoro ma kaka jopiny nyalo ng'iyo mondo obed accountable ne sirikal. Owino lero kaka gichano pango tich ma bende owacho ni osemana chakore. Nitie mang'eny wachalo ni telo mar piny norikni matis kuom implementing mar chako chenro mar CBC. Koro chando jopuonje gi jopuonjre kata gi jonyuol ma kaka wan ma nyithindo wasomo iyudo ka wan gi pek mar kwanyo gini mayot. Mana kaka singo mamoko nitiere paro mopogore ni magi nyalo bedo mana siasa. The biggest problem is that the President-elect William Ruto has given so much hopes on the hustlers. He has given so much hopes on millions of Kenyans. But if you look at the economy right now, the economy may not be able to sustain that hope. E twak mare bang' do podho yiero mare, Ruto ne otemo lieko ni ok nyal bedo mayot keto kare chenro moko aruya e thuolo mar ndalo 100 ma jo Kenya ne geno chako nene ber mar tende. Jokanyo mag Kenya Kwanza wacho ni singo gi duto biro chopo kare. Jolony neno pek ka gitudo wechegi koda weche mag siasa. Japiny to rito resruok kuom nengo ngima masani oidho. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Commissioners ang'wen mag duol mar yiero IBC manyocha obalo gi jakom margi Wafula Chebukati koro gikone to go bargi piny kendo rwako ng'eto manyo yango William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Commissioners go yango ni gisedok e tich ayanga kendo girwako ote manyo chiw gi jakom margi odiochieng' manyoro. Jakom mar IBC Wafula Chebukati owacho ni onge kod sigu mora mora kod commissioners ang'wen mane obalo gi lendo mar duoko mar ombuch jatend piny Kenya. E twak ne bang' joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ng'ado bura ewi duoko mar ombuch jatend piny Kenya, Chebukati okoni commissioners ang'wen go moting'o jalupne Juliana Cherera, commissioners Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit pod gin commissioners mag duol mar yiero IBC ma kik gibed gi luoro mora mora. As a commission we follow the law and it's up to them and their conscience what they want to do going forward, but as a commission we follow the law and we have not chased away anyone. Odiochieng' ma kawuono commissioners ang'wen go ne ogolo wach ka gichiwo twak ka giwacho niya alieko. Bang' doho ng'ado wach ewi ng'ur mar duoko mar ombuch jatend piny, kotenore kod commissioners wamiyo joyal buche puoch gi pak kendo wasingo mar rwako kaka nyogi ng'ado bura. Commissioners ang'wen go mabende orwako wach manyo jakom margi Wafula Chebukati owacho bang' ng'eto mar doho nenore kama oyie dok riwore kod jowetegi mamoko adek mane gipogore godo e paro e kinde yiero ka girito andika manimba manyiso kaka doho nyong'ado bura mabende ibiro ti godo kaka nyiso yo mawinjo bed ni tayo godo chenro mar duol mar yiero e pacho ka IEBC maonge chochni. Commissioners ang'wen go ne odhi nyime ka giwacho niya alieko. Dwaer mar wacho ni wayie kod weche mag jakom mar duol mar IEBC manyochwal ne ute fwambo weche. Wamedo singo ni wabiro chung' motegno mar neno ni duol mar yiero otiyo makare. Doho mamalo mogik ka ng'ado bura nyosiemo commissioners mag duol mar IEBC kuom nyiso pogruok e lela ewi weche mane ginyalo loso kigin. All this in our view points to a serious malaise in the governance
of an institution entrusted with one of the monumental tasks of midwifing our democracy. An institution that obviously needs far-reaching reforms, of which we shall say more in our detailed reasons. Yie mar commissioners mag IEBC tiyo kanyakla koro keto gi kare ne ikruok ne yiero mora mora manyalo biro tucho e kinde mabiro. E gwenge mag Nyanza opoyo mokalo oganda mawuok e kaunti za 4 makaluo kuom nyayo kwe kod achiel mar oganda bang' doho maduong' nyopuodho ni Ruto nochano yier e yo maratiro. Magi timore ka riwruok mar jodolo e piny Kenya miluongo ni Inter-Religious Council okwayo jatend piny Kenya moyier William Ruto mondo mi oriw wi oganda jo Kenya ka ochopo singo mag dongruok manochiwo e kinde campaign. Mana bang' doho maduong' mogik e pachoka puodho yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya ma oyier, oganda luo oyudo puoch makende kuom nyayo kwe tok duoko makamano. Jodolo e gwenge mag Nyanza okoni kwe ma oganda luo osenyiso en lony makende ka gimedo jiwo jopiny mondo med nyayo kwe kod achiel mar oganda ka gidhi nyime gi chenro mag tijegi. Gikoni kwe mane one e boma ma Kisumu bende onyiso piny Amerika kod piny Kenya mangima ne jodak e boma no ok gin jogo mohero muocho tulo kaka iparono. Kanyo lande William Samoei Ruto kaka president mar Kenya ne uchungo ubedo gi kwe maduong' maonge kama ne chandruok moro kata koko lich e Migori, Homa Bay, Kisumu gi Siaya. Nyocha ji paro ni Kisumu ka koko dhi wuok kendo ja Amerika nochiwo alert ne jogi ni mondo kik ibi Kisumu ka koko bro wuokie. To agon jo Kisumu erokamano ni gikuodo wi josikwa manyocha paro ni wabro wang'o gik moko. Jodolo go kone jatend piny Kenya ma oyier William Ruto mondo koro riwi jo Kenya te kendo bi one ni chenro mag dongruok e gwenge mag Nyanza bende dhi makare mana kaka e gwenge mamoko. Development manyicha ne Raila ochako kachiel kod owadgi Uhuru Muigai Kenyatta e Nyanza ka ochopi to gimoko manyicha giparo mondo bio tim odhi nyime. Wachak wuoth manyien kaka wan jo Kristo wawacho ni koro wachak wuoth manyien ka tich brodhe kon gi koni. Ka riwruoge mag jodolo mawuok e dinde mopogore pachoka bende okwayo kwe piny Kenya ka gikone jatend piny ma oyier mondo bi oti makare ka oriwo wi oganda jo Kenya te. Having elected those who will be our leaders for the next 5 years, let us now focus on energies on holding them to account so that they deliver justice and faithful implementation of the Constitution and the laws of Kenya, as well as policies and strategies and plans. You be the saber of national unity. We urge you to be a leader of all Kenyans, regardless of their political, ethnic, or religious leanings. Ka jodolo e kaunti ma Homa Bay bende medo jiwo oganda luo mondo dhi mana nyime gi tijegi mapile toka ne dose golo ng'eto mare. Wan kaka jotendwa ne nigi yie kod migepe mag chik mar Kenya oketo. Mane momiyo moko kuom jotendwa kane ok owinjo kaka nowach bernegi nyocha gidhi mondo mi gidonji e doho mamalo mogik. Kenya is ours. Kenya belongs to us. We need to keep it. We are not going to destroy anything because of the verdict from the court. Please remain peaceful. Banka doho maduong' mogik e pachoka endi ne osegolo ng'eto mare jodolo mawuok e dinde mopogore piny Kenya koro medo kwayo kwe kaachiel kod achiel mar oganda. Kwayo margi maduong' ne jatend piny Kenya moyier en mondo oriw oganda jo Kenya kanyakla ma pogruok ok obedo gi kindene. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bang' doho mamalo mogik golo ng'eto ma puodho William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier, moko kuom oganda jo Kenya masiro kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya onyiso horuok kod muolo. Kata obedo ni ogiyie gi ng'eto makamano, dwaro mar oganda mawuok kaluo to chalo nade. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth ewi kaka jopiny loso ewi telo manyien. Sani koro geno duto ket mana mar dhi nyime gi ngima kaka pile bang' yiero. Moko kuom jopiny makaluo kata kamano ni kod geno ni telo manyien ok dhi keto gi tenge. Kane gitwa kod Ramogi TV,
oganda mawuok Kisumu County jokwayo William Ruto mondo kik bi jwang' gwenge mane okosire lwedo, ka bende giwacho ni otimie kata limbe e gwenge makaluo mar temo kelo oganda jo-Kenya kanyakla kaka joka ng'ato. Wakwayo jatelo ma Nyasaye osemiyowa kendo mokelo mi mondo watigo noti kodwa maber. Tuendelee vizuri, atuletee maendeleo na tuletee wiruba tuuzie mboga, sababu kabro hatuwezi kuweka mboga. Wajo matagre waonge tich, waonge kibarua manyalo konyowa maber, komiyo watu wanago erokamano. Komachielo e kaunti ma Homa Bay kaachiel gi Migori, thor wach en mana jiwo dongruok e gwenge makaluo. President noseyier kendo weche yiero koro rumo, koro dongruok emwadwaro. Geno ma wan go maduong' en ni President Ruto koro nyalo kelo nwa dongruok kaka jo Homa Bay. Tinenwa un gi Gladys Wanga, inenwa kuma untiere, school fee, mine ma chuogi nosetho, ikonyie. Wayie tiyo kode kaka wan jo youth, kendo wakwayo ni mondo konyruok obinwa Homa kama ng'eny, to moloyo ni kwe manyo waketo ne berna kabisa kaka wan jo yudhe gi mine mamoko gi joma wuone duto, kendo kwene ma wamed nyayo kaka wajo Kenya. President mano yiero wasekawo ni en kamano, gigo osebedo maber, kendo president oti kodwa kaka kanyakla mag jo Kenya, mwami wayie ni wati kode, to kik owewa nikech ne wan oko ni nokwagochone. Johera mag jatend piny moyier William Ruto mawuok e counties makaluo bende lero ni oganda kik bed kod luoro, ni Ruto dhi chopo singo duto mag dongruok e gwengego maonge akwede. William Ruto and jatend jo Kenya te obedo supported the Azal Nation. The Azal Nation cuts across all regions gi tribes te. Omiyo joluo owe luor promises te mane owacho ko campaign ni obro timo mochumo luo Nyanza kaka blue economy madhi koka rech Lake Victoria mago te obro timo. Amora ahinya nikech ang'eni the president dhi biro Kisumu ka machiegni kabisa kaka nomiyo wach mare ni bang' yiero to biro Kisumu ka mondo rom gi jo bodaboda, mondo rom gi jo Bogoteni, dhano duto te mondo ting' malo. Okil Kamaloka James Mwamu ma en jalony e weche mag siasa to lero ni kaka jatelo Ruto koro tine jo Kenya te kendo kaber to tiek dongruoge mane ochaki kaluo kod jatend piny Uhuru Kenyatta bang' mosruok mane obedo e kinde kod Raila Odinga. Kata kane wagocho ne majority no gocho ne Honorable Prime Minister Raila Odinga kamano, to mano right wa mar gocho ne ng'ata mwadwaro. Momiyo mano ok onego bende tamo ni development project okonego beni tamore biro thurwa ka. Emomiyo wakwayo ker ni mondo koro bed kaka president maji duto. Nitie projects manyoche President Uhuru ochako machalo kaka port ka nyocho Uhuru chako, nyocho dwa gero economic zone. En gima koro yangore ni ngima nyaka dhi nyime. Wenge jo Kenya sani rango jatend piny manoyier William Ruto ka gigeno ni obiro chopo dongruoge mane osingo ka owuok e chuogo yore mag tije, bero weche mag ohala, pur kod thieth e kind dongruoge mamoko pacho kae. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Koro Ramogi erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Wan tiere kod weche mathoth ma bende pod wamedo kelo ni weche manyien mag duol yiero 2022. Mathoth gi nyaka Ramogi gin mago mwinjo bedni iluwo kendo ing'eyo gik matimore e gwenge ma opogore pacho ka. Gie sani to adhi e yweyo, kapok adhi e yweyo jok ma bende osendiko na namba mar 236000 kata jok ma bende wuoyo koda e Facebook gi Twitter kod YouTube timo kamano, kendo in kare mar timo kamano. Bende nyalo luwo achiel kachiel e Twitter handle mara @odirabati nyaka Ramogi. Gie sani Fred Ouko ja Kanyadoto Osodo wacho ni Ramogi kendo an kodi nyaka weche manyien rum. Erokamano Tisamba kawuoka andiwo ko Mungu waseyie loch lakini olit ka muonyo rech gi kaiwe. Mano bende paro mar Tisamba. Erokamano ahinya. Ramogi miyo weche maler kabisa. Serikal norikni gi CBC makata teachers pod obagowa. Jaoko Tobias wuode Jumbo e gwenge mag Wasimbete owacho kamano en bende. Neno ka ji medo ndiko kanya kwa Ramogi, in bende nyalo golo pachi kendo kawadhi kanyo. Wacho ni saa matin weche mathoth aluwo weche manyien kowuok Oyugis. Iluongo ni Samuel Oyugi mar Oyugis owacho kamano ahinya. Erokamano ahinya. In bende med mana dhi nyime
gi weche ma waluonigi kendo ma wakelo ni kimedo ndiko no nambari 360. Jandiko moro iluongo ni Milton Ochieng kantiere Kisumu wacho ni CBC kik Ruto gol. Mano en bende kwayo mare. Koro mogi wakao yueyo ka waduogo pod wan gi mathoth kik idhi mabor kete mani Ramogi TV. Na timo richo. Taye gi gik matimrena. Ang'eni ma en tich matin kuno. Koro in kel na mama kumanyisi. Ka ok kamano. Dani ng'eni ya. Nikech ng'ata achiel onge odni mano konyiso nok monyal dak. Ibo chamo ice cream ni. To ino kibi chame kendi. Ibro chame gi mama. Iniye ni timo richo. Koro en ang'o momiyo in? Ang'o momiyo itimo gigi te? Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien mag duol yiero gana 2022 wan ka nikech in kendo kaka nasingo ni pod wan gi mathoth ahinya. Wadhi nyime.
Kombe spika mag od bura mamalo kod mar Senate oseywayo jochung' mopogore opogore. Karan makojolo mar od bura mamalo Sera Kioko wacho ni jotelo ma nikod siso mar bedo e kombe mag spika osechwalo ote. Kaka Jaelieta lero, Kalonzo Musyoka mar Wiper en achiel kuom jotelo mageto kom mar spika e od bura mamalo. Bang' jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta landayanga ni bura mokwongo mar od bura mamalo kod mano mar Senate ma pacho ka biro timore tarik 8 dwe mar 9 higani. Ma bende biro miyo thuolo jotelogo mar chako tich ayanga. Ng'wela rokom spika mag ute burago koro sechakore. Kulingana na katiba, ukiwa spika wa National Assembly, you are the third in command. After the president, you come to the deputy president. From the deputy president, you go to the speaker. Kaluwore gi chike ma pacho ka, jalar kom spika nyaka bedni ochopo dwaro mar chik mar laro kom od bura ma pacho ka. Kata kamano, okoyiene jo od bura laro komno. Jogo madwaro komno nigi nyaka tich 3 makiny mar chwalo oboke gi mag kwayo. Kom spika mar od bura mamalo oseywayo jochung' 19 ka lemo mar jalup spika oywayo jochung' 9. Jomochungo oting'o jatend duond bura mar Wiper, Kalonzo Musyoka mar riwruok mar Azimio la Umoja, One Kenya Alliance, kod jatend duond bura mar Ford Kenya Moses Wetangula mar Kenya Kwanza. Jalup spika machon Farah Malim manobedo jalup spika e od burano are higa 2003 nyaka 2013 bende olap dhoge ndong' ne komno. Kama moko gin Noah Winja, Jared Oluoch Oundo, Isaac Aluoch Polo kod Robert Gishimu Gishinji. E kom mar spika ma Senate, jod bura machon ma Emuhaya Kenneth Marende biro laro komno e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka gavana machon ma Kilifi Amason Kingi bende dwaro komo nogono e bwo riwruok mar Kenya Kwanza. En ng'wech ma bende dhi bedo gi pek mokalo bang' duond bura ma UDM wuok e riwruok mar Azimio kendo riwore kod Kenya Kwanza bang' lendo mar loch mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. PM mar laro komno mar spika koro dhi timore kirango kwan jo od bura. Nyaka sani, Azimio la Umoja nigi kwan jo od bura mathoth ma kwan gi romo 168 mochapi oboke mar piny owacho. Kenya Kwanza ni kod 158 ka nyaka sani poko chape oboke mar piny owacho jo od bura 12 mogwel. E od bura mar Senate, Kenya Kwanza ni kod senators 24 ka Azimio ntiere kod senators 22. Senator auchiel gin mago moyier ma onge duond bura. Jaelieta, Ramogi TV. Koro mogi wadhi nyime gi weche manyien. Koro wadonjo e weche mag tuke. Jaloyo e klab mar Chelsea Pierre-Emerick Aubameyang ochako ne tim mar Chelsea tugo mare mokwongo mar Chelsea e tuke mag Champions League kata odoko ni en kod hinyruok mar lake manoyudo ndalo mane jonjore omonje dalane piny mar Spania. Aubameyang nomonj e ode ndalo machuok kapok owuok e klab mar Barcelona kobiro e klab mar Chelsea. Chelsea biro rakore kod klab mar Dinamo Zagreb kata rakore kod klab mar Dinamo Zagreb tuke mage mokwongo mag Champions League odhiambo ma kawuono. Kocha mar Chelsea Thomas Tuchel olero ni jatugono biro rwako rageng' mar wang' mong'ere kaka face guard ka jatugo ma bende nodonjo e klab mar Chelsea kowuok Juventus Denis Zakaria chako tugo kowuok e bench. Jatugo masulwe Thiago Silva nomi thuolo mar yweyo kendo okobi bedo e tugo ma kawuono.